Riwruoge makedo ne ratiro mag jochiw thieth e kaonti ma Homa Bay ochungo ng'anyo mane gichano kaluwore gi midhiero mopogore mane giwacho ni isebedo ka gineno e sekta mar thieth e kaontino. Jochiw thieth go nochiwo notis mar ng'anyo ne sirikand kaontino, ng'anyo mane onego gichaki odhiambo manyoro. Kata kamano koro girucho oko wach ng'anyono tok bedo e lalruok gi tend kaonti ma Homa Bay e weche mane chandogi. Jagoro mar kaontino Bernard Muok mane otwak kodgi owinjore kodgi mondo mi gidhi nyime gi tich ka sirikand kaonti loso ng'ur margi. Koro wasebedo ka seche madhi mana auchiel ma wawuoyo, wanono weche, wawinjore kendo wawinjore maber ma bang' mano to koro winjruok en ni waketo tenge kata wachungo matin gomo mane chakore kawuono no kaluwore gi winjruok marwa ma kende mwatimo kodgi. Achiel kuom winjruokgo en ni jokwa manogol oko ginene mshahara koro idwoko gi te, alafu weche mag promotion kaka idwa ni omed ji cheo, nikech ing'eni tich mwatiyo gi ber ka imbe iketo ni gimo matin kaluwore gi kaka sombi, kaluwore gi kaka isebudhe tich. Mago gik ma wase winjore kae. Koro wamor kabisa ni wachopo e gimiluongo ni winjruok odiochieng' ma kawuono. Koro services duto te mane osiptende manitie Homa Bay, all the 232 hospitals kod facilities ma Homa Bay, thieth dhi medo dhi nyime kaka wawinjore e yo makare. Because we know that we are all serving the same purpose. We are serving the resident of Homa Bay. We don't want the resident of Homa Bay to suffer unnecessarily. And so with the spirit that we have seen today, and also the call that this meeting is not going to be a one-off. We have agreed that we are going to have a regular meeting where there are issues or no issues, just to compare notes so that we don't have to go to this level.